Koro nitie jogewa ma osebet gi timbe maricho aina go. Mano lal minyalo yudo e puodho. Koro sama chambi chiek to ng'e ni iketo arita puodho maber. Ma ok yud lal e puodho kanyo. Namba 2 e puodho kanyo, sama cham chiek no, nitiere gik machalo yieyo nyalo ketho ni cham e puodho. Sama kiwe cham obudho e puodho ahinya mok igolo, iyudo ka moko gore piny, sama yamo biro gigore piny gilal e puodho kanyo. Biye nyalo ketho ni cham mantie e puodho. To kiwe mano to kata mana thuth nyalo donje cham kiwe cham obudho e puodho. Koro mago gik ma nyaka wang'e ni sama cham oseikore, ere kaka itimo mondo igol cham go e saa makare mondo iyud yuto maber. Adwa ni maki gi kanyo akele twak bende wendo mantiere e studio ma Kisumu, mano Roy kama intiere kar kanyo